entiere kar ka to jogo ma orito ok nyal yudo thieth makare, jogo ok nyal yudo sikunde makare, kata gik moko matimore e county iwacho ni ok en kata od bura mamalo kende kama entiere nyaka e senate, jogo onego bed ni timo oversight e counties, weche mag pi maler ma ono e counties kod weche mag somo mag ECD ok dhi e yo makare, to omenda moko winyore mane od bura ka, omenda monego bed ni chopo ne japiny. Bende iwono miyo jood bura moko kibaji ni ponono japiny ok yud gino makare monego bed noyudo. Cleopa, en gima lit ahinya ka nyathi kich ok dhi sikul nikech omi corruption e kwalo pesa manonego dhi go skul. En gima lit ahinya ka dhako moro tho e kor yo konyuol nikech yo manonego tere osiptal mapiyo onge kata ambulance onge. En gima lit ahinya ka ng'ato tho e osiptal ni yath onge because of corruption. Mane momi ineno be jomoyudo mwandu mang'eny e yo magalagala gi be kata ka gisewuok e ofis to ok giwinj ber pesani. Omiyo an nawacho ni wawe wacho ni koro nowach wajumbe gini wachak gi jaduong' gweng'. Kyo ne ipogo lo to jaduong' moro ne nokawo pesa report gini wadhi e assistant chief japuonj ji te corruption omako ji te. Omiyo corruption onego wa stop mondo mi wane ni to pesa di mwanyalo yudo to gik moko ing'eni inya yudo kata nitie jomoko manie offices manonyiewo mana tich manyiso ni gik moko ok dhi maber. Inya yudo kata mana kanisa jomoko manoyier mobedo pastor to noko qualify, mano corruption. Inya yudo ng'ato bishop to noko qualify, no yudo through back door, mago corruption. Omiyo wawacho ni corruption en gima rach. Gini koro dwaro lamo to kaka wuon piny nosewacho ni owuok oko mad Nyasaye miye teko mondo mi welfare chairman ochak gi parliament. Kosechako gi parliament to wabunge gi yudo pesa kamoro ka en principal secretary, ka en cabinet minister, chak mak ji 3, 4, 5, 6, 7 to tergi e court, kendo kik tergi atere court, twegi. Yeni Kenya ka enya yudo ket mar corruption ka higni 10 ma koro witnesses te osetimara nade osetho moko ongi. It happens na sebede committee mar audit e parliament mokwongo kendo sani na bede kuom higareyo asebedo trained kaka mujumbe gi pes jopiny e pinje mopogore opogore. Osetera nyaka e piny moro ni Isle of Man, the continuing parliament mosebedo mang'eny kana de timo weche kaka nono wach mag kaka omenda mar sirkal tiyo. King'iyo gigo gi wang'i to kata report ma committees mag parliament osetero ne DCIO, osetero ne anti-corruption o recommend mondo omaki ji, yudo ka jogi ok maki. Omiyo wan ok wadwa wacha be ok wadwar ni siema wang' jotelo kende. Action ema koro next. Sani walil noseluongwa ni walil kaka wajumbe to president nokonyowa nowacho ni wajumbe moko matin kawo pesa to ok timre nade ok chopi, nyiso ni ok wate. Noko be parliament national assembly noko wacho ni nitiere soko huru no wacho ni nitiere senate koni. To gima na penjo kana ne citizen. Ang'o miyo governor moro nyalo kawo $150,000 to tero ne ng'ato to onge. Ang'o ma mone gocho ne jo anti-corruption? Ere kaka inyalo kawo $150,000 titero ne ji 60 mondo pogi to inti ler dak nigo sim ne president, dak nigo sim ne anti-corruption, dak nigo sim ne DCIO, manyiso ni ng'ama ne tero pesa ni ne en corrupt. Omiyo nyaka ji te wawe wacho ni ng'ama kawo pesa kende, ng'ama kelo pesa be en corrupt. Nitie gimodwa umo kata nitie gimok ni kare modwa dhiro. Wan kaka wajumbe na kwayo wajumbe wetena ok wan special, en kuom ng'uono emomiyo wan jotelo. King'yo constituencies mwae ok wan joma riek mogik, ok wan joma omewo mogik, ok wan ma jogi gi ng'eny. En ng'uono. En ng'uono ma Nyasaye omiyi mondo itine go joge, mondo mi chieng' moro ka piny ni rumo to kik yali ang'aya. Biblos wacho ni ka jatelo maber ni e piny to jopiny mor, to ka jatelo marach ni e piny to jopiny ywak. Kik ing'i president kende, kik ing'i governor kende, kik ing'i MP kende, kata in dichuo mane ot. Kok in dichuo makare to dhako gi nyithindi ywak, mano corruption, ok iting' nying Nyasaye malo. Kata in mana jadhi wheelbarrow to jok ma keto msike wheelbarrow ywak ni wuodho ga lewni.
katig chajo bei malo. That is corruption. Watinguru nying Nyasaye malo kuom kipawa manomiwa. Penjri ni Cleopa in kami bedeni. Sama jo piny ywak be wachoga. Koso mana ka wacho ni wajumbe corrupt. Ko kuketo headline maduong'. To umbende sama samoro jo piny ywak ko kuwo. Wauoyo. Apana. Wauoyo. En mani unogundiki. Wane mwandikogi.